Kod weche manyien Nyakora Ajwang' en ni jodongo mag oganda Luo otelo e nyasi mar chiwo luor ne ker mosenindo Willis Opiyo Otondi. Nyasi ma kamano dhialo ker ka ipare kaka jatend oganda Luo. Jopiny dhialo ker Otondi e boma ma Kisumu ka ginyiso kido kod timbe joluo e nyasi mar ywago jatelo. Millicent Adhiambo miyowa tipo mag ikruok ne ik ker Otondi achiel kachiel ka en Nyahera. Nyakora Ajwang' mana kaka ineno e wang' jowi mari kanyo, mago pichni ma bende biro ni achiel kachiel kowuok e dala ker Willis Otondi ma bende nosenindo. Ka bende nyaka sani mana kineno kanyo mano nyasi ma bende timore kanyo ka jopiny mathoth owuok oko ayanga mar dhialo kata chiwo luor margi mogik ne mosenindo ker Willis Otondi. Gie thuoloni watudore achiel kachiel e yor simu kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma bende nitiere Nyahera. Millicent Adhiambo, kinyalo winja e yo makare gi sani, inyalo mana nyisowa ni nyaka sani chenro chalo nade, jopiny marom nade emosechopo Nyahera kono mar nyiso luor margi mogik ne mosenindo ker Willis Otondi. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel mana kaka iselero ne oganda ni nyasi dhi nyime ka nyasi ma itimo odiochieng' ma kawuono kaka nolande opogore matin gi nyasi mar tero buru ka jodongo kane watwa kodgi giwacho ni odiochieng' ma kawuono gibiro chako kod nyasi mar dhi nyime kaka mano mar miend winy kaachiel kod donjo kod dhok e dala, goyo sigweya kod nitiere mon ma bende biro wero wende mag joluo manyiso kitwa kod timbewa. Gie thuoloni endi madhi nyime en nyasi mar kondo kata miend winy ka seche gi eki bende nitiere jogo moya donjo ka otelnegi kod seneta ma Kisumu County mano Seneta Tom Ojienda kodonjo gi jogo sama gidonjo gi dhok. Ma dhogo ka idonjo kodgi kamano to gidonjo nyaka ei ot, iringo kodgi e dala mangima kasto ang' iterogi machiegni gi aora moro amora machiegni gi dalani endi. Kopogore gi mano Joyce, nyasi mar tero buru bende kane watwak gi jodongo ne giwacho ni kaka jodongo ne gibet piny kendo ginono, giwacho ni nyasi abilano kitimo en gima itimo to jaduong' ok dog kendo nindo e dala. Koro nyasi mar tero buru en nyasi ma ochan tim odiochieng' ma kiny ma ka osetime okinyi chakre saa 12 nyaka saa 3 okinyi orumo to nyasi mar ik jaduong' biro dhi nyime to kendo ibiro ik jaduong'. Mano emomiyo nyasi mar tero buru ok otim odiochieng' ma kawuono, nimar chik Luo ok oyie ni otim nyasi to kendo jaduong' dok nindo e ot ike odiochieng' ma kiny. Gie thuoloni endi, oganda medo dhi nyime kod ringo kod dhok mochopo kaendi e dier dala, moko wuok gi e dhorangach, ka miel bende pod dhi nyime ka jogo mochopo mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono giketo ni moko kuom jodongo mawuok e Kisumu County ma osechopo kendo mawuok bende gi nyaka sani counties 12 jodongo osewuok mochopo kaendi kamoting'o Siaya, Migori, Homa Bay kod counties ma bende gin libamba gi Kisumu County kaendi. Gisegolo otegi kachiel achiel kaka ginyalo paro jaduong' ka gichiwo luorgi mogik ne jaduong' Ker Willis Opiyo Otondi. Omiyo odiochieng' ma kiny giwacho ni gidwa ni giwene welo mabiro ya maboro, ka ogen ni bende ogai mar Azimio Raila Odinga biro molo kaendi kotelo ne welo mamoko e ik ogai jaker Willis Opiyo Otondi. Ka kamano gie thuoloni endi abiro weyi mondo idhi nyime mondo mi wamed go tach kaendi. Wabiro kawonu achiel kachiel moko kuom gigo kata nyasi mopogore opogore moting'o sigweya, moting'o sira, moting'o wende mag dholuo, moting'o koda ka dhawo mabiro dhi nyime kaendi mar dhialo godo ker kaka giwacho ni gitimo mano nikech ker ne en ng'ama ohero kwe e kind oganda kendo riwo wi oganda. Kamano Joyce aduokoni nikech koth moro bende ochako chwe kaendi mondo idhi nyime kod kelo weche manyien. An kuomi Joyce. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka entiere e gweng'go mag Nyahera mano e sub county ma Kisumu West e county ma Kisumu. Nyakwar Ramogi Ojwang', mana kaka ineno kanyo, mago, mano en nyasi mar chiwo luor mogik ne mosenindo Ker Willis Otondi ma bende ne en jakom mar duol mar jodongo ma joluo. Nyasi ma kamano mana kaka isewinjo jafwambo marwa Millicent Adhiambo luonwa machiegni ka entiere e gweng'go mag Nyahera kendo biro nyisowa kaka joluo time. Mano kitwa kaachiel kod timbewa wan kaka jaluo. Wanyiso luor marwa mogik ne jodongo e yo machalo nade. To kapod wantiere e wechego ma bende otudore kod chiwo luor ne mosenindo Ker Willis Otondi, en ni oganda Luo medo ywago ker mosenindo Willis Otondi ka moko kuomgi mahawo 300 nyowuok Mombasa mar yuoro e iko mar Otondi matimore ngeso makinya. Kotelnegi kod jakom mar Luo ma Mombasa James Obara, gikoni ma e thuolo makoro gidhi goyo oriti ne mosenindo Otondi ma gikoni ne otiyo matek mar kelo kanyakla onagi e kaunti ma Mombasa kod counties mamoko. Apisa maduong' e migawo mar weche mag aluora Mombasa, Pauline Odinga, ne otelo ne chenro mar wuodhno e lo gavana ma Mombasa Abdul Swamad Nasir Sharif mane osiro wuoth mar jodongogo. Gimomiyo wadhi ywago jaduong'ni, jaduong'ni mae ker marwa maduong' nikech kata Wahindi nigi kingi margi, wan be mae kingi wa kaka joluo, oamwa kaka jo Mombasa, wadhi gi nyithindwa gi yawuotwa gi nyiri. Watuk, Mombasa biro. Oyango gweng' Lwanda Jemina ye! Oume! Jaduong' Willis Opiyo Otondi en kaka ruodhwa ma joluo moting'o East and Central Africa nyaka wadhi wachung' e liende kendo waywage nikech kaka achiel kuom joma osetawa maber mosepuonjowa kaka oganda Luo onego wuothi kendo kaka oganda Luo onego rit chikegi maluwo kitgi gi timbegi ok wanyal weyo mak wadhi waike. Wadhi wuoth e Kisumu London dala monyuola kama noike biecha ema dhi ywage ker ma wuod dalawa. Ago erokamano ne county governor ma Mombasa Bwana Abdulsamad Sharif kuom miyowa teko kendo nyisowa nyawo chir gi teko ma nyawo manyien e chunywa wuok. Kawuono antie kae kawakilisha Governor Abdul Swamad mondo wabi wa flag off jowa madhi e liel mar ker. Kaka wang'eyo ker en ng'ama lich ahinya e piny mar joluo. En ema ochung' ne joluo te ka en e jaduong' mokwongo, mawacho ni jaduong' mokwongo mochung' ne jodongo duto ma joluo. Gin ema ging'ado rieko kendo gin ema gimiyowa paro kendo gin ema gimiyowa yo mwaluwo e kaka wadak e siasa gi gimoro amora. Wagono erokamano ne Gavana Abdul Swamad kawo thuolo mar bet gi jodongo kane gitero kwayogi mondo joluo be mondo odhi oriwre gi jomamoko katiyo ywak margi. Nyakwar Ramogi Ojwang' en gima kare ahinya ka koro joluo okawo